Apisa mag piny owacho dhi nyime gi timo apedha ne jogo maluwo rode kod mwandu ma ok opuodhi kowuok e piny libamba ma Tanzania kadonjo Kenya. E kinde ma moko kuom jo Kenya modak e tong' pinje ariyogo ywak ni apisas mag piny owacho mako nyaka mwandugi ma ok owuok e piny libamba ma Tanzania. George Juma nigi ler mathoth. E kinde ma jumbe ariyo apisas go mag piny owacho ma oting'o mago mawuok e bad migawo mochung' ne choko osuru The Kenya Revenue Authority mang'iyo rang'iny go mag mwandu The Kenya Bureau of Standard obila kaachiel kod moko osebedo ka jiwo apedha mag mwandu ma ok opuodhi mawuok e piny Kenya kadonjo e pinyno mar Tanzania kaachiel kod mawuok e piny Tanzania kadonjo e piny Kenya. Government is losing a lot of revenue. And it's not just these few that we have arrested. There's a lot that is coming through the border. So what we have done as a security team is that we have organized teams that do patrol. Whatever needs to cross the border, and let it cross at the right place. Apedha ni osebedo ka koro geto rode ma mwandu osebedo ka koro luwo kadonjo e piny Kenya kaachiel kod pinyno mar Tanzania. En apedha mabende koro ok osemoro moko kuom jo Kenya ma odak e gwego ma Kuria West e tong'no mar piny Kenya kaachiel kod Tanzania mawacho ni moko ma apisas go mag piny owacho osebedo ka koro mako nyaka mwandugi ma oting'o oduma ma gipuro. Tumepatana na askari wanakuja wakatusimamisha kufanya kazi, yani kulikuwa na hali ya taharuki. Imefikia muda ambapo nilikuwa na mahindi nimetoa shambani, nilikuwa ni, sina kiwanja sehemu nayofanyia kwenye store, kwa hivyo nilikuwa nimepata kiwanja karibu kwa eneo la chifu hapo. Nilikuwa nimeshusha hayo mahindi kwenye kavero ili nianike. Cha ajabu sasa wamekuja hao afisa wenyewe wamezunguka hayo mahindi, wanasema yameshusha kutoka Tanzania. People are complaining that they are being harassed, but we are not targeting to harass our farmers. If you are doing the right thing, you have no reason to fear. But if, of course, you are doing the wrong thing, you have every reason to be afraid because we shall surely arrest you. Jo Kenya gi modak gwego ma Kuria West wacho ni apedhani osethiro handgi to wenye mago mag oduma e gwego ma Kuria West. Vijana wengi ambao tuko hapa tunategemea kazi ya kubeba na kushusha. Ina maana kama masoko zimefungwa, sisi kama wale vijana marodas ambao tunaofanya hiyo kazi hatuna kazi, na ni wengi tunaotegemea hapo. Ina maana vijana wengi wanaofanya hapa kazi hawana sehemu nyingine wala hawana kipato chochote wanacho, wana mali wanategemea kama wanaweza katoa riziki. Mahindi ni yananunuliwa Kenya na tunayapandia hapa hapa na wakulima wanaleta mahindi hapa hapa. Sasa serikali hii ambayo ni ya Kenya ambayo ni KRA wanakuja kutuzuia tusifanye kazi. Kamishona ma kaunti ma Migori Kisilu Mutua wacho ni piny owacho wito osuru mathoth nikech mwandu mawuok e piny Kenya kadonjo e pinyno mar Tanzania kaachiel kod mago mawuok e pinyno mar Tanzania kadonjo e piny Kenya ka oluwo rode. Because these things are carried by Kenyans by boda boda. So when you are assisting a foreigner or you are assisting somebody to cross with these goods and they are undeclared, they are goods that have not been taxed, we are losing a lot of revenue. Kisilu ne owacho ni ka okalo kuom apedhani gisemako mwandu mathoth ma ok opuodhi ma oting'o kwiri mar cyanide maromo kilogram 200 mane okal gi rodego kawuok e piny Tanzania ka ikelo e pinyno ma Kenya. We have had quite successive raids. We have been able to arrest 200 kilograms of sodium cyanide, as you know, a very dangerous chemical which is being used by miners. We've been able to apprehend the 400 kilograms of explosives. Moko kuom apisas mag piny owacho ma oketi mondo korit tong' mar piny Kenya kod Tanzania iseyo kuom mwandu ma ok opuodhi ma osebedo ka koro kalo e rode. We do patrols. We have a border control unit that is there. And sometimes I have also to admit that some of our officers are also compromised. Sometimes when they go there, because we have cases where these people are arrested either in Kisii. So how did they cross? It means that somebody compromised, because you can't travel all those over 70 kilometers and no police officer stopped you. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gi siganano ma jo juma kowuok e kaunti ma Migori, wachopo e giko mar weche manyien mag migago. Gi e thuoloni waikoni mathoth mwabiro keloni weche manyien mag ang'ich welo kod weche manyien mag oimore bang'e saa 1 gi saa 3 kaluwore kamano. Nyinga Milton Ochieng', bed godiechieng' mokwe.